Machiegni kendo, anyuola moro mawuok e kaunti ma Bungoma e kar chung' od bura ma Sirisia koro kwayo apisa mag obila ma Sirisia mondo otim nonro mapiyo kendo kaw okang' mar chik ne miyo moro mosebedo ka buogo ngimagi gi pala. Kaluwore gi Richard Wepukulu, sani gidak gi luoro bang' miyo moro e alworano bedo ka lawogi kinde ka kinde kosingo ni nyaka to otiek ngimagi. Owacho ni en kod nyithinde sani gidak gi luoro mokalo bang' miyono bende oro milome e vidio kowacho ni omanyo kaka dohinygi. Sasa muda si muda nikashtukia nikaona mamake amefika, na huyo mamake anaitwa Madam Sara. Sasa mamake akakuja na kisu kwangu, akaanza kunikimbiza, nikajifungia tu kwa nyumba. Najaribu nikitoka nje ananifuata tena kunikimbiza na kisu, akitaka akisema nitoe mzee wangu nje wamdunge. Mama yake kukuja, anakuja kwangu kuanza vita kwangu na kukimbiza mama ya kwangu na kisu. Mimi nilikuwa kwa nyumba, nimejifungia kwa nyumba. Saa hii bado natafutwa na kisu. Huyu ni mama ambaye mtu mwenye tunamemchua. Mimi nahofia na maisha yangu kwa sababu silali kwa nyumba. Alafu niko na watoto. Sasa mimi nikikuwa kwa nyumba, watoto wangu nje wao nao akiwapata si atawatunga kisu. Sasa mimi nahofia na maisha yangu pamoja na familia yangu.